Thuolo machielo nyakora Ramogi mana singo ni odhiambo ma kawuono wamenyo piny kotenore gi yiero mag 2022 yo makende ahinya yo machielo nikech en odiechieng' mar 7 nyaka ne land duoko mar tend piny Kenya. Yiero mane jo Kenya go tarik 9 dwe mar 8 bang'e to Wafula Chebukati nokwano ndalo karomo wuok tich mokalo kar saa 12:05 mar midhiambo ne oketo lendo ayanga no ganda jo Kenya loch mane olandi e nying jachung' kod otiko mar UDA William Samoei Ruto. Bang' ma oganda nochako bedo gi paro mopogore opogore kendo paro no odiechieng' ma kawuono ochwalo oganda e doho mamalo mogik mar piny Kenya. Mane momiyo nyakora Ramogi kawuono wamenyo piny kotenore gi yiero mag 2022. Nawacho ni an gi wendo ma awuoyo mana nikech no kaluongo nyinge. Debed natimo mano samoro gie sani dekoro uthuthni mara manyo laktar manyalo yao lewa mondo mi ochako chwadre kendo e danda ka weche gi chopo ni kamoro amora ma intiere. Gie sani arwaki ni machiegni e twak marwa mar rameny piny e yiero 2022. Wan gi wendo na kanya kora Ramogi yadwa ni mondo oful nyinge kende. Mokwongo kosefulo nyinge to bro kwae ni oyiena mondo awach wach moro. Machiegni studio mar Ramogi TV odhiambo ma kawuono. Erokamano ahinya kuom gwela mondo wago mbaka e rameny mar piny. Nyinga en TJ Kajwang. To johera to luonga ni Chief Justice. Nikech an CJ TJ. Omera tingo mumok yot. Tingo mumok yot e paw chande kaka nireno piny ne liet cha. Omiyo amora ahinya an mjumbe mar Ruaraka. Asebedo karito Ruaraka chakre higa 2013 nyaka chil kawuono. Erokamano. Puoch gi pak TJ Kajwang kuom yudo yiero e tielo mar 3 kaka jaod bura mar Ruaraka bure Nairobi ka. Gombulu modhao 50,000 okyota ahinya yudo ka jomoko yiero gombulu modhao 50,260. Mano emano donje dag mach te. Adwoko ne johera mar Ruaraka jogo duto mane ogoyo ombulu mane opong'o ombulu mar Raila koda mar TJ. Thuolo ematama mondo ago erokamano nikech moro onge yombo in go to in gi liel be dala. Koro kake timo otama to geno ni mae ndi dhi bedo maber kendo wabiro riwo mar Ruaraka to gi mar Raila kato wabiro bedo gi mor achiel ka wapako ni loch oseduogo. Erokamano nya. Nyakora Ramogi ni mondo mi indikna ka in gi penjo moro amora. Namba 3600 mane namba madwa ni tigodo. Namba en 3600 namba marwa mar ote machuok. Kopo ni in gi ote midwa ni penji kata penjo midwa ni penji TJ Kajwang ma waluongo ka ahinya nikech wach manitiere e nyim doho gie sani. Ma en wach ma bende nyaka gie sani oganda jo Kenya oketo wang'i koro rito. Ok mana jo Kenya kende kata mana oganda mawuok e pinje maoko. TJ higa mar 2017 gimomiyo iluongori ni Chief Justice mar jopiny en nikech nitiere yiero manotim. Bura nodhi e doho. Doho ng'ado ni ji mondo doge yiero. To kaka jonasa Raila Odinga nowacho ni en ok onyal dok e yiero kapod jakudh firimbi en mana macha macha. Bang'e noluong wach mar chamo muma. Mano timore ma irwako ogudu mar yier rombo ewi kendo elap ma Uhuru Park piny no twere. Kopogore gi higa 2017 kawuono tarik 22 dwe mar 8 2022 oganda jo Kenya rito chakruok mar wuoth mano chakore kawuono e doho. Gidwaro maneno ni olok duoko manolando William Ruto kaka jaloch e yiero manotim tarik 9 dwe mar 8. Nyaka gie sani Chief Justice buchune
king'iye igo kwano igolo idhi somo fuon matindo mag chike mag piny Kenya gi thuoke madito miluongo ni article gi chapters gi sections gi gik moko te ma chopo kanye. Erokamano achiel kuma onega chake en goyo erokamano ne oganda Kenya manotuk kuonde duto piny misima manogoyo ombulu kaka ginyalo kendo manopong'o dep Raila gi kura kaka negidwaro. Ne nitiere ng'ikruok samoro oganda ne ok wuok mategno kaka nonego waparo ni dhi wuok to mago manowuok gi sironyo kendo ne gigoyo kura maler kabisa. Duol mane jopiny ogolo nowawinjo maler kendo duol no nowinjore ka wan mane wantiere kuonde yiero mag constituencies ne waneno kura manogone Raila kendo kwa riwo kendo kwa pogo ne waneno kaka kura go biro koya e polling station e sikunde gi streams mane ogoye kura. Gima notimore e paw romo mar Bomas en wach malich ahinya. En kuo to ok en kuo kende, en kuo mar wang' teko. To nikech ing'eyo samoro ji ka nie adhula jok mago mipira ng'ato nyalo goyo handball ma mpira lo to en gima lit ahinya ka di free mago firimbi to gi linesman moketo mating'o bandera gin ema koro gikwalo ka koro kata mana jogo mpira to pok odonjoe. Gima notimore Bomas en iluongo ni crime nikech Bomas nolokore a crime scene winjo nikech jogo ma tichgi en loso weche mag yiero rowere gojende manondiki mang'iyo kalatese kako kelgi gin giwegi ema gilokore koro jokuo kotelnegi gi jogo mane rito kambi mar joka IBC. Ma en wach mar kuo jokuoge kwelo to nitiere jakuo mabe nyalo kwale gi wang' teko obiro chomi to mae giri kineno gi wang'i to tiyo gi nyathini bende mondo kwali. Nitiere penjo moganda jo Kenya penjore sani ahinya to jogo ma gin jo Azimio ni ne un kanye. Asewinjo go kendo asewinjo wach mang'eny ma wuok kuom onagi. Mokwongo awinjo ka iwacho ipenjo ni to ne un kanye nikech nowacho ni udhu konyo Raila malo kendo wang' ni endi udhi rito kuch Raila kendo wang' ni endi to ok wadwuog ni okwalwa kendo waol gi dhi e court. Weche ga asewinjo to bawinjo ka jomoko be wacho ni redak nokwal ka undak no kwalo mano penjo ma jopiny gipenjo kamano uto dak no kwalo to jomoko be wacho ni ka ne ichulo jok moko mondo omau uto dak no chulo jogi endi mondo mechi mago nitie iwinjo giboro kosetimore koro chalo liel maduong' ba ng'ato ka ng'ato nigi sigweya mare ma rem chuoye kaka oyudo kaka owinjore o engage gi weche manitie. Jok moko nigi mirima ji nigo te to kaka ji golo mirima opogore tad banyisou jowinjo mawinja kawuono. Samoro Raila ne Nyasaye nokelo ne yo mopogore mapok nwang'eyo. Ji neno presidents matiyo manegi power ma wield power matiyo mano be waseneno Moi bwaneno Kenyatta bwaneno jogi waneno duto to samoro Raila nosingne mana tich mar komboa wananchi weche biro ne matielore saduto to weche giendi kiomo ni mondo odhi otim machielo to weche madongo chako tielore kuome. Samoro di bed mana ni tich ne en mana Musa kende manen ogai mani golo jielo twech omiyo baden kata msigo ma Nyasaye oseketo e gok Raila duong' mapok none
Omiyo kawinjo ka jomoko wuoyo to wacho weche machiko chieko. Samoro negi kaw thuolo mondo ng'iyane ni to piny onego chom nang'o. Nikech ka kore wacho ni to dako kwalo. Ka wacho ni to ne un kanye. To waseketo weche modembore gi chik kako nego gigi lu mondo duoko wang'e. Ka koro dang bed mana ni koro wan be wakwalo. Wan bende wamiyo wachulo jok moko asoya mondo kwal. Kare piny ni endi wadwa ni mondo wabed nang'o? Wadwa ni mondo wabed piny mar jokuoge koso wadwa bedo gi piny mar demokrasia ma kiwuok ni dhi go ombulu mondo iyier ng'at mihero tiduoge ot ka chunyi okwe ni mano mane timo chande otimore. Omiyo ne wantie. Adwa nyisi ni ne wantie. Kende iye kacha nuneno ka ne wang'iyo kaka gik moko timore. To kata king'iyo tich mar kweno gi mar pimo gik ma ondiki. En tich mar jok moyier, jok mondiki mag timo gik rowere ka makwano gika, mamenyo, manono. Nikech tinde ok go kwan mikwana achiel ariyo adek. Tinde iore mbui kata iore e kompyuta. Mana en wach mar lony ma tinde osebiro to wadwaro ni mondo wabed gi jok ma komi tich to tiyo maler mamider maonge wach moro nocho kwaduogoe. Jopiny nigi geno kod neno ma wacho ni ochwale nyim doho odiochieng' ma kawuono. Kendo e higa mar 2017 doho noketho loch mar Uhuru Kenyatta mo ng'iso ni mondo oganda odog e yiero. NASA e kinde no notamore dhi yiero. Sani gi wang' mar chike upedho ng'ure nyim doho. Thuolo manitiere mondo doho ng'ado wachni. Neno mar lori ariyo ma udhir koting' gi boksi kitere doho. TJ doho nyaka ng'ado wach. Doho nyalo ng'ado wach ni lendo mane Chebukati ogolo en lendo moluwore gi chik kendo wachno dhi nyime. Doho nyalo golo wach ni oketh yiero kata loch mar William Ruto kendo jo Kenya dogi ombulu. King'iyo gi wang' mar jomoko penjo ni ka doho nogolo chik 2017 mondo bi odogi yiero bende ginyalo chako timo mano kendo. To ponono ni doho ng'ado ni loch mar William Ruto en loch ma oluwore gi chik. Geno mar bura momako kawuono ni kanye, dhi kanye. Ing'eyo kawuono ne wachur gi sanduge ating'o moro mawinjo mana konding'a mawinjo ka dwa mbwatore nikech wachoko gi kaka duto. Yes. Mit wakel ne doho mondo jopiny one. Nitiere weche ariyo ma adwa ni mondo wawinjre. Achiel nitiere kaka wach ma ng'ur mar Azimio. Yes. Ma otel negi Raila Amolo Odinga mwaketo e doho konyo jopiny oganda to gi piny duto misema mondo osom adieri weche mane nitiere e Bomas gi weche yiero. Mano very important. Nikech nitiere gima miluongo ni public court. Iwinjo. Jopiny gi endi be nyalo ng'ado buchi. Ma kose ng'ado buchi koro kata wan joma wacho kisungu mang'eny gi kisungu mingi kata wawachi to japiny oseneno ni mae kuma adieri ne nitiere kata kae ndie kama ne richo nitiere. Omiyo adieri en gima ok nyal di e wi mesa. Omiyo achiel kuom gik ma dongo manitie en ni koro wapedhe ayanga ma kawuono kidonjo e mbui mar kotini kata kiny onegi som kendi ke in gi thuolo mar somo. Kiki wach ni jakom osesomo koro kwa chapa somo wang'e to koro somie mondo piny duto ong'e, pinje ma oko nyaka international world ong'e adieri kuom gik mane nitie. Mar achiel. To mar ariyo mondo doho mondo oyude adieri mar wach manitie. Ing'eyo 2017 yes, ka ng'iyo sani endi to igalo mana ni picha dwa chalore. Idwa mana ni gini dwa porore gima nokalo. To 2017 ne pod
wan gi ginene no wan ga sira mang'eny seche go piny notwere to nikech nogoyore agog joka koro agogo ne romo gi mwamba emomiyo ne wan gi lweny ka ineno ka piny ne otwere kabisa makata naka koro akawo mumba manomiya gi kwarwa nyakwamba kanowera ating'o amiyo jakom mochamo nyaka gi bugwer nochamo go yot to mano nwatimo nikech ne koro ne piny odhi ochopo kama ochopo at the wall ochopo sigingi to e diere thuologi waseyudo lessons mang'eny puonj mang'eny waseyudo puonj mang'eny ma ineno ka Raila osenyiso en puonj mar subira horruok kod dembruok kod paro maliw kod bedo jambetre bedo statesman kidwa ni mondo itel ne piny itelo ne gi horruok omo ni dwa goyo ang'enge tinyalo ng'injo gik mang'eny mago puonj ma neno ka Raila osebiro go ma kineno Raila mar 2017 gi Raila ma sani 2022 opogore mabor kendo ok nyal pim to weche to chal achiel in achiel kuom kinde mag Azimio kendo wan ji 32 an achiel kuomgi kipimo neno ma higa 2017 gi neno masani mane miwacho ni gidwa porore gidwa chalo gik moko dwa chalore kinyiso neno nikech gimadho kizungu luongo ni circumstances tiyudo ka samoro pogore ma gigi timore to nitiere kaka gik moko tudruok mag gigi king'iyo tino ka gitudre yo machalo nade nendu masani gino chalre e yo machal kama kendo wawachi machuok mondo ji owinje ni to en ang'o manie dier kot kukrune te en kanye jogi ne gikwalo kata ne gitemo mondo gi mbalre ne jopiny to tinde teknolojia osechopo yo makata kitemogo to piny neni ok sani wane rameny piny maneni kanyo en ni kidonje dag mach mar server ma weche gi te timore iyudo ka kuch Raila manowuok e polling station Raila namba kura mare kipimo gi gik maniluongo ni gik mane fuono ji miluongo ni Kimskate kigo kwan mar jok manogo kura michaki pimo gi kura mane olandi tiyudo ni Raila otelo ne jalcha winjo wachne to gima notimore ni giga ka kioro to donjo e dag mach to ng'ato wuodho miluongo ni downloading kosetimo downloading to ng'ato loko kato chako duogo timo uploading kendo koro motimo uploading ni endi namba mopogore form ma winjo ka chandi miwacho ni 34A to gi 34B to gi 34C koro 34B ni koloki to kono ng'eni mane mano yae polling station cha olokore koro igoyo sime chien kucho ni ng'eni waseloko ma e polling station mar Raywer Primary School koro returning officer in be loko mari no mondo chal kama mano e gima wayudo ka wanono dag mach nyaka gi sani anyalo mana ng'adi matin unegi nonro moro amora mar simo manogo ka inyiso jogi koso ka itemo log godo ma mondo samoro ng'at ma winjo sani wacho ni kamae kaka neno ma Azimio ne godo otwere ma iluongo ni watertight ma giwacho gi dhongere kawuono ni senior counsel James Orengo wacho ni this is a bombshell king'iyo mano bende un gi kaka jogi nowuoyo nyaka chien kucha wan go duto iwinjo gimoro nitiere ka ne mane jongere okelo ni computer miluongo ma koro tindo biro ne savane gini ber tanda wuoya onge gima ditime iye kucho malweti yonge kata didwa mana rucho to kama irucho no be pod ineno ni ng'ane morucho ing'e ni ng'ato ka ng'ato nitiere gi rights omi mana ji a few mane gi rights kendo gin mana ji matin mabe ka ang' ubro winje kot ibo yudo mana ni ji 2-3 ma samoro be moko be jowa mwang'eyo to ng'at cha kende ma en gi thuolo mar kelo gigo minyalo loki e yo ma onego olokgo sama idonjo kacha gi sama idonjoe gi ng'at mane in gi gimitimo kacha macha nitie samoro ji paro ni inyalo rucho makae to gino lal ok nyal timore kamano mane gimwasedhi mwaketo jo mane gi ng'eyo experts forensic experts mosesomo gicha monyisowa ni ineno gima chal kamacha
machacha nowuok machal kama. Ineno koro the next step chalo otimo kama. Koro ineno ka ipime gi form 35 ma koro wuok ni koro ipime gi 34 mano or. Gi 34 mano or mokwongo. Ng'e ni 34 ni oro sa 12. Sa mochak kweno ka. Yes. E dier sa 12 ka endi gi sa 1 nyaka sa 2. Form 34A nosedonjo te e dag mach. Kiduoge neno koro lokruok manitiere gi, lokruok ni biro sa 4. Yes. Gin sa 4 ka ende gi sa 5, ma ing'eni ne gika ka nosedonjo. Koro miyo, wayudo thuolo mondo wan ng'e ni pogruok manitiere kanyo ne gin pogruok mane jogo ema notime iye kanyo. Mane wach maduong' manitiere, momiyo wawacho niya, wang'e ni weche mang'eny to nitiere jogo ne Chebukati gi IBC notimo gik machal kama gi ma samoro richo kuom chik. Yes. Mago to nitie. To gima wawacho ni rew kuch Raila. Pim gi kura manowuok e polling station. Yie kikati rew gi kura ma okethore. Yes. Ki rewo gigie, ket no ewi mesa to land kura no. Dwaro maduong' mar Azimio ka en goyo kwan manyien. Yes. Mane dwaro modhi gede. Simple. Go kwan manyien, rew kuch Raila. Koluwore gi form manowuok e polling station ma ok moloke gi. Kech moloke gi wanyalo nyisou wapiedh gi waket gi kando. To wanyalo nyisou form mane owuok e polling station. Rew kuch Raila e polling manowuok e polling station. Rew gi mano kethore ne ji duto. Kura gi kokete wi mesa ka. Raila oyombo jalcha mabor. Nitiere jok ma bende omako bura kodu. Moses Kuria e bura mare mochwalo ne Supreme Court kata doho mamalo mogik ne mar piny Kenya. Wacho ni osiro lwedo loch manolando William Ruto kaka jaloch kata lendo manolando William Ruto kaka jaloch. Can he do you something? Ing'eyo gwenga gweng be nigi janekone. Omiyo kata kwa winjo ka ondiegi Ruto wang'eyo duonde ondiek machamo dhok to gi ondiek mabende tinde tiende osefuonore. To gima timore kaende ni ng'ato nigi thuolo mar dhi e doho. Inyalo wacho wachni magalagala kaka inyalo dwaro. Bo kata mana Kuria no kende ji mang'eny osedhi kae chande kata naneno ka omutata. Be en bende ne en gi mare moro ma bende ochako duogo wacho kacha. Jomoko bende ochako donjo ka ok ni gichwakowa. Gin be gidonja kaka igi owang' ni okwal kura. Gin be gidonjo ne jok manolandigo. Koro maendi en thuolo ma ng'ato ka ng'ato nigo wach achiel mar demokrasia mane Raila Odinga okelo ne ji ni. To ok ane wach malich ahinya madaket kuom gir Kuria no. Aparo mane odwa ni mondo nyisre. Aparo mane oneno ni koro mondo omiel ka gima odwa tur matin mondo ng'ate no nene mondo dipo ka ochode ne lemo moro. To ken dhano ma danga ketie ngadho moro ma danga wuoye danga kele kama ohewe. Penjo moro ka TJ ni do nigi duoko. Nyalo ng'ado mondo mi oganda do gi yiero kata nyalo wacho ni loch mar Ruto en loch ma oluwore gi chik. Koponi Supreme Court otimo ma ahinya mar ariyo ni geno mar Azimio la Umoja One Kenya goganda jo Kenya ni kanye ka koro watieko. Well, do nyalo ng'ado gin gi thuolo mar ng'ado weche mang'eny. Although do buro dwaro mondo ng'adi mana penj ma jok ma otero bura no penjo. To mano to ok tam doho kuom kelo duoko manyalo chalo ka gima nyalo kweyo kata nyalo duoko result. Nyalo bedo judgment machiwo finality e wachno. Kuponi giriwo kuch Raila to gin gi thuolo mar declare ni ng'anade ewi mesa kanyo kuch Raila di to kuch joma moko go adi. To samoro bende do bende gi thuolo mar wacho ni gik ma otimore ka gik ma dongo ma ok wanyal yie kuo motimore ka endi ko weyo to biro nyawo gik mang'eny. Omiyo yiero ni endi ne ok otim e yor chik. Mano ting'e ni koro ginyisowa ni mondo wadogi e rahia mondo chako dhi ogo kura manyien. Koro mago weche manitie. Penjo moro janeno moro penjo kani ang'o mane mono oganda loso agents kuonde duto mopogore opogore agents ahinya
Ang'o mondo? Well, I think I need to be honest. Ka koro adieri nyaka bede. Ok omanyo adieri. Yes, adieri mi manyo. Kata mana kot madhiyo no kodhi mamanya adieri. Omiyo adwa ni mondo ka koro adok abed wach adiera. Yes. Ne wan gi ng'ikruok kuom weche mag agent mano ok wapando. To nikech aparo ni ne wakaw thuolo mang'eny ka wan e pap to jok manwaweyo ka loso nwa kaka gik moko timore samoro nonindo e tich. Omiyo naneno ka ne ng'ikruok obede to gik manotimore ni kare Raila johera Raila ng'eny. Ajende wa manitiere kaka wan wajumbe ema norito kuch Raila maber moloyo kata na ajende mane idwaro ni mondo ya Nairobi go. Omiyo nyoro na wuoyo gi Kaluma Homa Bay. Otuo ni ko chiwo gokinyi to neno rawera moro ka wuotho ka komo wuoth wacho ni ene agent to penjo titi ni ng'awo Homa Bay ka. Kare en ja Nairobi moro mane omi thuolo mondo odhi oti kucho. To jo Homa Bay mogolo ni ae in gimi ng'eyo Homa Bay ka onge wuoge oko. Kuch Raila odhi rito kendo. Okay. No rit maber. Right. Kendo aparo ne wach agent to ken gima okelo ng'ikruok. Mokelo ng'ikruok en mana jokuoge makwalo gik manie iye. Watieko nyako Ramogi twak maro marameny piny. TJ wacho ni Raila nochamo muma gi bugwer. Nochame koso ne chake yudo bathe moro idogo dolwe. Oyo. Aya. Muma nitiere to wang'ni to kane kada dhi miye. Wang'ni ta alamone. Kendo aduoko ne joduto ma osiko gi chong gi ka gilamo ne Nyasaye kendo pi wang' gi aneno mine 2-3 ka pi wang' gi chwer kendo jolemo ne ni kaya chande masa duto mane Raila tero weche ne mbele kucha osiko ka wuoyo kendo ka lemo gi Nyasaye kendo ka gitweyo ne wach Raila. Erokamano nya TJ. Puro bro gweli kaka buro chakore nikech bura koka ochimo kama koro dhi bede maliet. Erokamano mos na Jorwaraka. Jorwaraka mjumbe maru moso kukalo Ramogi TV odhiambo makawuono. Erokamano kuom keto wang'i Ramogi TV bede ja Kenya mora kamora ma intie ne wan koda TJ Kajwang jaod bura mar Waraka Nairobi ka kendo bende achiel kuom kinde mag Azimio la Umoja bura magichwalo kawuono e nyimdo. Ka kamano odure kodi kendo koromo saa 3 weche manyien mag yimore mag yiero gana 2022. Nyinga en George Bati. Oriti masani.